Ekineni ma jopuonjre moko osedok e skunde gi. Jopuonjre masomo e skunde mayudore e chuny bungu ma Boni e ward ma Basuba e kaunti ma Lamu to pod ni pacho. Ma biro bang' jopuonje rem chopo e skunde go ka girito mondo tergi kod ndeke mag jolweny nyaka e gwenge go. Gwenge mokiewo kod bungu ma Boni e kaunti ma Lamu en achiel kuom gwenge mosebedo gi arita marach kaluwore gi monj mag jonjore ma kinde ka kinde. Kama sahi walimu shule haijafunguliwa kwa sababu walimu mpaka wanangoja transport ya KDF ndo waletwe. Na sisi ni jukumu letu kushirikiana nao na tutaweza kufikisha malengo yetu na ya kuleta amani, ndio watoto waende shule, wale ambao wanapata matibabu wapate matibabu, barabara zifunguliwe, watu wafanye biashara zao na maisha ya upande wa Lamu yawe maisha ambayo yanavutia.